luor kaw loan uptake king'iyo maber Top Cream chal nade? Tang'o ma nyalo miyo oganda luor kaw loan e SACCOs? Erokamano, Sister Lydia, kapok wadhi e loan uptake, nitiere point moro ma Brother Patrick owacho kachacha, madwa mede gimoro matin. SACCOs mowacho ka, kidhi Migori SACCOs mong'ere, ma wawacho ni obedo regulated, wan gi Stake SACCO. Stake was former Kuria Teachers SACCO, to gi Miteko, Migori Teachers SACCO. SACCOs to nitiere mang'eny, but makoro bedo regulated gi SASRA. SASRA en authority ma regulate SACCO, SACCO Society Regulatory Authority. E Migori en achiel kende, that is Stake SACCO, former Kuria Teachers SACCO. Mano koni kaka the entire Migori ibro yudo ka SACCO ma serious onge. Then kiduogo Homa Bay County, SACCOs mineno okoni man nitiere Migori ka, maka koro branches make SACCOs moa oko. For example, Imarisha SACCO, kuom ranyisi, Imarisha SACCO ne en former Kipsigis and Kericho Teachers, emobiro to Imarisha. So kodhi Migori, oken SACCO moa Migori manigi origin ne Migori. En SACCO moa oko. Kimedo gi mo macho branches kama moko. Then ka waduoge Homa Bay County. Homa Bay County, SACCOs ma obedo regulated by SASRA. Gin mana ariyo, ma SASRA oyienegi kao deposits from members. Ing'eni SASRA operate mana kaka central bank, regulate ang'owa banks. So SACCOs ariyo kende ema SASRA oyienegi kao deposit e Homa Bay County. Mano kachako gi Top Cream Deposit Taking SACCO, mane en former Achwonyo Teachers SACCO, to gi SACCO gi ma Fortitude SACCO ne en former Sober Teachers SACCO. These two sister SACCO kende ma SASRA oyienegi ang'owa kao deposits. In gi Forza en more of a bank mar SACCO. SACCOs modong ma Brother Patrick wacho ka maka, okay, dho kisungu moro tiluongo gini conglomeration of branches modhi e Homa Bay County. For instance, kiwacho Mwalimu National SACCO, Mwalimu National SACCO nigi headquarter Nairobi ka. Iwacho mane kendo? Owacho Stima. Stima SACCO nigi head office in Nairobi. Arambe head office in Nairobi, amongst others. So SACCOs ma derive their origin in native land Homa Bay and Top Cream Deposit Taking SACCO to gi Fortitude SACCO. Modongo are branches. Wabiro Kisumu County. Ka wabiro Kisumu County, aneno kachacha owacho Keystone. Keystone was former Kisumu Teachers SACCO. To gi modongi ng'enygi gin mana koro branches. Kato mobedo regulated, wabiro gi Jumuisha, former Koru, amongst others. Mang'eny gi mabiro go, koro mana branches. The same applies to Siaya. Siaya SACCO ma derive origin ne e Siaya County en Taraji Teachers ma obedo regulated. Modongo gin branches modhi odonjo kanyo. Koro adwa koni kama gini inyang'owa, gini inye members ma joluo ma kucho. Branches go biro infiltrate, to giweyo ang'owa, giweyo margi, mondo gi develop margi, mondo margi odhi mbele. Lili, let me tell you one thing niya, odi nyalo bedo ni rach. Iwinja? Samoro dwa chwer gi e roof mar gama kachacha. Kato in instead of manyo lum, chon ni umo ute gi lum donge, instead of manyo lum ium go ot, iringo, idhi ka jirani, iwe nyithindi kachacha ka koth goyo, ni jirani wa abuoga ka indi ka chieng' cha oda cha olosore tatimo ang'owa, aduoge. Mane gima jowa timo. Ma koni ni jowa ok ohero gigegi, gihero gik moseikore. Gima dho kisungu luongo ni delayed gratification. Achaka mi point machielo. Nitiere SACCO ma jirandwa, ma jo tok Kodera. Asset base ne duong', ochiko mana bilionde madhi mbele.